ma ote mar nyaka Del City bende ng'isa ka ni maka juma adieri ma kende Rigathi Gachagua nokier to ken mokwongo ni kata mane county governments mekwa ka nitie governors mamoko ma bende pogo ji e county maggi ka luro kod appointments magitimo miyo wach mar shareholding ni ng'eny nyaka counties ka kaka otimore sirikal mamalo koro Gachagua to hapene racha DP marwa odong' gi Nyasaye makmana gima DP otim marach onge ng'ama ler e sirikal duto onge gima otama ng'eyo eni ang'o momiyo jo ODM siro wuok mare yet no gigone kura Senator Sifuna ang'eyo ni dhi konye kod mamoko DP ler waluoro adieri Peter kumu mar bungu maena nene kamano e ote marika Ramogi oyawre ahinya maka juma oyawre jatenda ma Elda John Ogolore Elda miya wach wach ni kae kaka ni ketore mani to onge wach ni kanune ranyisi ma chieng'cha no wacha sani ne yamo wane RamogiBaraza Elda kamano koro gima timore maber yes kineno ka jatendi ogoni osiemi galwete kata wacho ni wach mar seconds ariyo mager ni onge e laini mare chaka chon pango plan mar ariyo mar mokwongo ni osebaye ma gima neno nikech onge ng'ama nyalo wuoyo kodi dakika achiel kata weyo mowacho maber dakika achiel no okare ka gimoro. Erokamano ahinya Elda, erokamano ahinya. Makamu mano director mar broad based government bende ng'isa ka ni maka juma piny ka ng'iye ne rigiji to dhiadhia grounds 11 ka oromo mar thicho oko rigiji gima iluongo ni gross misconduct kod insubordination gima lich ahinya ni ok dang' ibed gi sipid ng'wech mo ingo jatendi e weche mag telo nieri kaka in e sirikal tipingo programs mag sirikal to in jalup jatend piny ni koro to odhiadhia dala mondo mi piny Kenya ka mbele kiwacho kanyo ni Kenya is bigger than an individual, Kenya is bigger than rigiji ni rigiji madhi ok jo central mane gima jatend broad based ng'isa ka idongo ni makamu wuoda sere wuoda siaka baba wacho na kama ne ote marikaendi Joseph Mungwana ng'isa ka ni maka juma wan siachwa ka wakwe ka pisoko wapimo kaka weche mag rigiji dhi nyime to kata kamano rigiji odhiadhia dala en pokne gitende ne ok ber ahinya ne Uganda luoni Ramogi Hello oyawre ahinya vide machiegni ahinya ma Victor Marende wuodo yoma kokwiri UK machiegni kamano yes ing'eni giro Rigathi Gachagua ni kochako koganda wawacho ni ma ok lwenjwa to wakwayo gi ni ma lwenjwa nikech wajo Kenya ma lwenj jo Kenya yes to sama Rigathi wacho ni Kenya en kambi to jomoko nie kambi no jomoko onge kambi no nyiso no ganda wa bendo kwero ni onge kambi no to kata oganda wa kende oganda manogo ne ODM kura gi Azimio en oganda mane lach mano riembo no endo to gi kanyo to anamako ne bura odhi adhiya mondo bed puonjne en gi ji machalo kaka en ndalo mabiro to mar ariyo winjo kosiepa ma Morris wera kwayo jakom mondo losi weche yes jakom no osekwayo jo Kenya ndalo moko nyocha ka ni sani koro bro dhi mose weche madala ka yes nikech koro en gi ting' mapek omanyo kom mar Afrika matin yes koro akwayo ogandawa niki sani jakom ok nyal donjore weche maka to wang'eyo ni jakom siro gik madhi mbele e weche mag tiyo gi sirikal e broad based government mondo mi Kenya obed achiel kendo bed e tok achiel erokamano siepa erokamano ahinya Ramogi oyawre inade antie kama ber ahinya mashmelo lang Odimbo nyamonye machiegni erokamano mokwongo moro ka adwa ni lerna mondo adhi nyime yes wacho ni ka bwana ni obedo impeach to pod ok ochung' komoro amora bang' ndalo marom nade chik wacho ni kosegole oko mane motamo nyaka Mike Mbuvi Sonko kata Baba Yao ginyal manyo komoro amora mar siasa nikech margi koro serumo okay yes chiro no komieni to ing'ama gath wacho ni Gachagua yes
ento karakuru ochielre moy ndo makoro timre ni kuwuok ni ataro marach moloyo nikech ng'eny gin dio manotiyo ndalo Moi mane nigi powers mang'eny ka kosekadore gi jatendno otani ng'andi an ogola bande kudoa makagoa mane kata ni erokamano gola BBC mano jathum Ramogi oyawre Victor Chino Makajum oyawre jatenda Benson Omili japicha wachni loko kite piny maru yes mokwongo VOJ yes mokwongo akwonga tim yiero kamano dojere jatwak Benson modong wabro wacho bang'e yes koro yes wach ligi jini ing'eni ligi ji nitie gimoro ni loyalty mokwongo nyaka ibed loyal to boss ni to be mar ariyo kiny jatelo nyaka inon gik miwacho e mbele jopiny nikech an kata kichako kuom ranyisi chieng' ma nyasi mar Mheshimiwa Opiyo Wandayi yes ing'eni ka in jatelo inyalo nyiso jopiny ni chaka gi dalau ka yes ji to ng'eyo maber ni charity begins at home yes to bingo yieri jatelo mo represent Kenya mangima ok oyieri e ward kata mane constituency tinyiso jatelo in deputy president tinyiso jatelo mane CS ni chaka dongruok gi dalau ka kokidhi oko mano namba achiel ok onyiso leadership maber mar ariyo jipenjore ni mar Ruto benia wacha ng'o awinjo jomoko peni jakom wacha ne wachni donge answer is always there a wall nikech bedo ni giling ineno position mar Wetangula kako dhiro weche ineno mana kaka jo ODM position margi to BOJ ing'eni jalup kerni gik mosebedo kanyocho owacho gin gik manyopogo jo Kenya to king'eni ka koro jatelo achiel tidwa wacho gik mapogo jopiny to jatelo achiel to ing'iyo mana oganda ni kende idwa ni serve mana interest mar oganda ni kende ni milima ko gik weekend ka weekend to iniringi dhi dala to ok inyal wuotho samoro apoe kata nobiro Nyanza obiro launch project moro Ruto ringo dhi koni kinyen koni Ruto ni koni gi delegate duties kasto iyudo koro mano we Ruto kende koro Ruto be neno ni awa to ka koro an kenda to thuolo e ringo to jopiny biro penjowa ni to bang' higni 5 ang'o ma watimo ne jopiny to adieri tich achiel ng'ato achiel ok nyalre omiyo magi duto te ka wachoko to waneno ni maneno maber moromo mondo Gachagua odhi dala mondo yiero mare odhi omi ng'at ma competent ng'at mong'eyo ni an ofis mar savo jopiny anyalo savo jopiny e capacity mondo jopiny oyud service delivery erokamano VOJ erokamano ahinya Ramogi oyawre VOJ oyawre machiegni jadolo erokamano moderno Julius yes VOJ twak mikino mar rigidino rigidino to ma umoke wino mare mane no guro motego namba achiel rigidi ok dwani mondo oganda mag Kenya oko mondo yud gimo jo Kenya duto to yudi jocha na winjo ko wacho ni nola umo ni president ngalenga iwachni tudongo ni makosa ne VOJ nikech ne kama president liye no kiede na nikiyogo ofisa achiel kanyakla to kendo malo gi jatendgi ok en adiera kendo ok en adiera kata dichiel namba ariyo rigidini osekwedo jo Kenya moko okero kano kendo osewinjo ka gin mana kaka jawinjo wa moa kanyo owacho ni osiko mana mlima Kenya en gimneno ka gima en duty mar jo mlima Kenya mar jo Kenya wanodwa ng'eyo ni kare en mar jo Kenya nyok en mar jo mlima Kenya kende yes koro wani kare koro nireni VOJ to koro gani wawacha ok nireni yawa erokamano ahinya ma en nyakalondo mari mar Ramogi FM kama kaka jalup jatend piny Kenya ne oloso odiochieng' no mane chamo muma mane
achiel kuom jowinjo ne wacho ni neno ka gima no bagni kinde mabende chief registrar machon ma judiciary ne tayo chenro makamano Kasarani. For the deputy president, and I'll ask that you repeat after me, please. I, Rigathi Gachagua, do swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Deputy President of the Republic of Kenya that I will diligently serve the people, discharge my duties and perform my functions in the said office may I request that we take it again, please. to the best of my judgment. Kanyo no dhi spidi ahinya ma former chief registrar ong'ise ni nyaka wanuo kendo no dhi gi spidi ng'wech ahinya. Asante, tutulie. Execution of office. Mano Rigathi Gachagua ka ne ochamo muma nyakwara Mogajwang mar apis kaka jalup jatend piny Kenya nyakwara Mogajwang kalure koda kaka katiba mar piny Kenya bende oyango mar chenro mar sidho jotelo e pacho ka inya lemo mar jatend piny kanyakla kod jatend piny jalup jatend piny Kenya mano kaka nyawadwa ng'ana ne iluongo ni Albert Jonyo ma jawinjo bende ne wacho ni ne odwarikni ahinya wach mar gijini maka jumanto lit na kabisa kendo neno ka gima ana wuon ana ne oruma kaka japiny nyinga en Bradlock Odhiambo kani dala mar Mur Malanga erokamano ahinya apoda ka usimbika iparnade oyawre machiegni Erokamano. iluonge ni ng'a Charles Onguko. Charles duoke vulu mari dichien duoke vulu mari dichien okay abruka usimba chielo Ramogi oyawre jatenda Ochieng' bobuodo sing. Bob machiegni Sani yweyo kara tanda ka wiye bara kama wiye ok ti koro. Musa inye donje twak. Erokamano koro awinjo kaka wach de. To gima diera be ma asebedo ka penjora. Ang'o omiyo gini nyaka kalo okenge adek gi mar National Senate kasto be nyaka Judiciary. Donge katiba ing'eni ma ok en kom mathin ma en kom maduong'. Katiba marwa mane wapuodho 2020 moyango kamano. Koro kaka jomoluoro chik nyaka waluw gima chik maduong' wacho. Koro gima duong' ni kote maduong' mogik. En mogik ma kopo ni koto wacho ni ji onge ketho odok. Ing'eni wan gi sirikal bede adek. Bad mokwongo ma sirikal iluongo ni executive, wan gi legislature kod judiciary. To nitie kama giromoe to kata kamano gipogore kokalo kuom tije ma onego bed ni koro gitimo. Nikech gini aneno ka naneno ni national bunge kacha. Iduong' maka ni nosekalo kuma koro wachno norungo nikech gini koro dwa dhi alanda ma koro seche moko jomoko yudo ka chunygi jok jomoko to wacho ni pod odhi adhi nikech gini koro bedo ma koro kidhi ka en emiwach kidhi koni en emiwach. Koro diera nono ni mapenjo en to gini ang'o nyaka okalo okenge adek kare luwore gi chik. Kare koro gimonego koro tim gini ok apar ni odhi bedo duration marom nade ka okenge kodwa kalo marom nade mondo gi kanyo kasto duration marom nade kasto iyudo ko oa e telo. Okay, erokamano kosegole oko gi Senate mare koro dhi bedo ni orumo kamano makmani ka ochwalo ng'ure doho ema wabro winjo nena ni to doho bro ng'ado wachno e yo machalo nade. Bob erokamano ahinya Bob erokamano ahinya Ramogi teko mar katiba mane wapuodho 2010 unyalo paro ka committee mar experts ne owuotho e Kenya mangima ka gipuonjo ji. Ramogi FM ne otiyo kod thuolono mar puonjo piny
kochakre chapter 1 mar katiba nyaka chapter ne mogik mar katiba mondo jopiny obed gi ng'eyo ni mae document ma kodhi refram idhi go kura mar puodhe kata dagi puodhe nikech ang'o oyawre. Hello Ramogi oyawre machiegni ine yamo ine yamo dhi nyime telo ma Charles Magenga Mfangano. Charles Magenga kan Mfangano. Charles machiegni. Yes. Ndio kare bonian an. Yes. Da seri sana na wewe kitu mnabebe biteko. Because ko gona kama to koro dibere beda no ko ndio gumenya ni timu kendo. Ko de na do seri fine. Do seri resign John. Odio yue. Mana watu na baba. Iro kama noje chula. Eno wacho ni de obed ng'ato kaka rigiji. Do segweta ochon. Maramogi. Yes, Victor. Machiegni telo. Banya kwa sababu kan kawasi. Machiegni wuda wasi. Ko gima pe wudu siepna. To rigiji kata koto bio duoke kata senator to jatende motelo nani to gini dok tiyo go nang'o. Mane gima koro chando ji podi. Kio nang'o serikal logo to bio yue piyo jiko ko chamo pinyo tieko. Nikech ing'eni gima ji ng'i ahinya. Mani ji wacho ni samoro nyalo konye tony go mabende onge. En wach mar kwedo public participation mar kawo pa jopiny wach mar gole oko cha. Ema nyicho wacho ni noko tim maber. Mano kata no tim maber ko nyalo duoke kwa dadi kata senator konye. To ng'ama gini tiyo to nang'o ofisi. Ting'eni nyako prove ne court ni public participation noko tim maber. Mabende en noka kanyo en Luanda. Gike joka notine mondo demonstrate to mabe en political. Gino ma gi political manyaka kod be understand ma siasa. Koro hawa gini ndik buko chamo penyo ndio yue. Erokamano. Erokamano wuda wasi. Maramogi Musainya. Poda medo ka opachika nyakora mugajwang wagombaka wate mong'ene na wach ma sani koro siekoni endi. Maramogi. Ala. Oyawre ma Morris Wera. Jako wino machiegni. Ata wacho ni wach regarding ni. Jo turwa nyaka nen maber. Ma ng'ama ichose wuok oko kendo ichose keta kwede mar dhout. Mato pacha tana ni jaluo mora maneno ni wach regarding litne. Mano kupiwa nyakwar Ramogi. Kendo. Ing'ama obedo piny kata beda ni unanyuola to kuwinjru to unyiti ng'ata chiel okiwuog oko ka jirani ni koro kidwar jogi iwinjo koro san pacha ma koro wach mulimo koro awe line bene jomoko odhi adhiya jatend piny omany ng'at machielo ke 3 years gi pod ng'eny ok obedo ni koro wach wing pitch bende wuok samoro duogo kendo koka gidwa chako yware koro Kenya will not go forward for the next 3 years beda tenge kaka no so wach no yiere gi 7 million cha ka gik 2027 koro chunga 7.2 million yo chako yiera to sani koro Kenya should go forward weche chando ji 7.2 million mano no wacho iwinjo ka ng'ato wacho ni mondo chule 4,000 in every nini sport mano miye nyaka jok mapinge sani koro nyaka kata mar Kimani Chungwa gini ka 4,000 mar Kimani Chungwa mano gocho ne bodwa no chule yao. Anyway erokamano amor gi Ramogi joturo nen maber. Thank you. Erokamano. Maramogi. Ramogi makajuma. Oyawre. Na iwogi asli wudu nyako bunda kani tidala mar kadem kata aja kide binyantiyo. Machiegni tenda. Hello. Ine yamo dhedhi nyime. Ando to kawe wache lok mar jakerne. Anige manyalo wacho kuom machika chagwa onge kecho en ng'at ma pingo joluo serious joluo mogore go. Koro baba be chako pingo kon ka baba dwaro ni mondo ochung'nwa matek. En baba ne ma odilo go. Mano gimo kwanyaliye. Mano apod wacho ni Gachagua litne. Gachagua jakuto de dala.
Odok kwa dok manyocha nowacho ni en go. En makoro dongi dogene. Kecho saya benyocha nowacho ni oganda no kaka wete no ene saya. Saya go makoro dongi. Odok kwa dok dala. An mane gima nyalo wacho. We moto ba jomoko ka online aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Rigathi Gachagua Geoffrey wachne emoya loka okinyi makawuono wadongi daka moro maboro kende nyakwa Ramogi to walungo tielo ni endi mar RamogiBaraza thulo pod mari namba 072 299 adeka oya ore Ramogi oya ore od gongo oya ore machiegni erokamano ma iluongo nupuko chalori kata ka kech to ng'udhi donje twak iwinjo od gongo kidwa nego ng'eto kik irango wang'e kiapo nono ni dwa nego ng'eto irango wang'e kako ng'er neno malich ae na rach to kiny to dumbi orumo tiende nang'o ing'eno piny ni nyiero machien mit molo mokwongo otego manochik te omako wuon-go piny tek lakini Yesu e ruoth to gima ng'eyo no sa asaya ma Nyasaye omiyi gimoro kapo nono Nyasaye ka oketi mesa ni chiem guruodhi to koro sigute yweyo tiwacho ni Yesu e ruoth koro chiema mamor to kata kapo nono na en gusigu ng'ato to koro yweyo nikech Nyasaye mokechi kanyo gima timre en niya tura mawor mulima oaye na rach nikech seche moko inyalo yany moro to bang'e ine miduogi neno ka koro ayany no chako duogo kuomi adiera malilo makende ni Kenya duong' to ka Nyasaye ogwedhi bi yudo Kenya to koro wuoyi Kenya hawi to chakre yot to koro kisewuok oko koro wuoyi Kenya we wuoyi ot nikech ot to wang'en mano to odu lakini iume wang' taito rieko ma Nyasaye bende mi manomiyo Silmon wuod Daudi itiye go bathe taito koro seche moko muono moro betie to wang' koro narango wang'o ng'er nade taneno ne uruma to ng'er neno mna kaka otie kani Yesu e ruoth wawenjo moko lain mak nan gima timre onagi wa bende oter weche mos nikech ng'eyo no seche moko inyalo dhi matek tiduogi yudo ka koro kendi duogi yudri komatek nikech gima timre gini to rach rech to top gi ewiye to seche ma rech top gi ewiye to seche moko kichamo to olaha nyalo bedo nugusu omiyo koro kata kwa wuoyo to wuoyo kwaredo nikech gima nyaka wang'e lweny ni tok marwa en lwenj jomoko erokamano kuyo ma Jehova njo piny duto erokamano ahinya erokamano siepa Ramogi oya ore machiegni ikelo wach Geoffrey Rigathi mondo mi walosie Rigathi Gachagua kane an kaka an machini da weta okinyi samo mondo nikech gima omiyo en kama na neno retirement package moketi mabeyo mamit gi geche maler kama tisa madhi bae kupo ni odhi otiche do toko chiro muonyo nyadhi Geoffrey Rigathi okawo teko mondo mi weta oweka joko bi otiche nikech gik no evidence manie sini atumi tere nyudo ok digo mondo mi ogweta mondo mi retirement package gik mabeyo mana neno kiriedi TV ma kopo no tiche to kodhi yudo ka mondo mi odhi pinyo ndiko kocha Rigathi Gachagua poni gi future kata sani to kodhi no tiche tingeno kodhi chung odhi chalo kaka Ferdinand Waititu masane luore azimio wendo mara azimio cha to kod Mike Sonko mo nyal chung sani dok ma nyalo mi advice mondo mi resign owe kom no wuogi mondo mi package ma sirikal oketo kemiyo jatend piny dak manyadhi mano oriedi ka obiro yudi nikech mae ka ok otimo in gi Kalonzo 2027 chomo gi ng'ong'o jaduong' Ruto dok kendo mar ariyo erokamano Victor Rigathi Gachagua wacho ni noyier gi oganda jo Kenya ombulu manoyudo 7.2 ng'ato ng'isa kani donge already en gi kama onyalo chakogo to kowewe gini mondo bi ochak godo 2027 mbele ka ma ote mar Albert Odhiambo ng'isa kama ne ote mar ka saa 2:56 mondo ida awino mwere kod lisha toto kaka sketch numari D*860*416#
Dale ki mama wino Dale wadiga wino Mondin awina mwere kudilisha totuko kasikia tinumari *860*416#. Kar budho mar Nyamira High Suits maidore Nyamira Town, Butsama Gas Station, keloni concert mar live band maideno ni Rumba Japan. Ngesoni tarika 12 dwe mar 10, chakre sa 11 odhiambo nyaka che. Par ni chiemo gi math ber, ka parking en mana nono. Ka ichulo advance ticket, ibro chulo siling 1,000 kende, to ka ichule gate, ichulo siling 1,200 kende. Ndik mana ote machuok e namba ni 0742 433 143 iyudo tiko ni sani. Okoye ne jogo mantiere buigni 18. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haitalast. Piga *487*5# saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua materials zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ote angoka, ote wachoka an kawili Mike senior intellectual akala gindori. Wachini maka joma oyaore. Gashagi to engama osede it's already a damage nikech signal work a main switch mano jatend piny president kodo njo e parliament to chomonya ka senate kendo nyaka e doho. To gima berna eni korka wuoche dwa thidhore. Jomurima to gin mana jomurima. Gin joma okwe jogi. Odwa thidhore athidha ka uchopo 2025 kochomo Oktoba to katama kimani chungwa gini osedo kocha ma ochako kudho firimbi machielo. Kawili Mike senior intellectual akala gindori nene kamano wuod mwalimu Victor Gachagua oseyanyo joluo mang'ama pod neno ne oruma ne Gachagua apar ka en ng'ama nigi remb luo. Anayie gi mijumbe mar Honorable Tom Odege kuom ne keto lwete mondo Rigathi Gachagua wuog oko. Koro sani Eddie Mokratego senator mara ema dhi rakore kode nyim senate kanyo. An Kennedy Ometi mar Kolanya Philip Nyatike wacho kamano e ote marikanyo. Erokamano maduong' ahinya kuom ote marikam. Oluoch Paula Udi kani Mombasa ngisa kanyo ni kaumos maka jumero kamano nya udala. Aneno ni Rigathi Gachagua ne temo tut mar pi. Koro oyudo ka onyalo nimo kaka no kao oath nyiso ni ne ok onyal timo gima ne okao ne oath. Koro ka bura mar court kata joma dhi yale nyaka rang the interest mar jopiny. Onge kaka gibiro tiyo kod boss ne ma en jatend piny. Tok tiyo kod conductor. Koro jariembo bende nyakoro warang. An Paul Audi kani Mombasa wacho kamano e ote marika indiero kamano ahinya. Rolex Odhiambo wuod Migori Ranen kani Mombasa oyaore makajuma wach impeachment mar Rigathi Gachagua to omora nikech Gachagua nego kore malich kaka en jatend shareholder kendo Murima en Kenya kende monego sirikal mi shares kende. Odhi adhi dala oket mtego ne puothe en owuon. Wakao yueyo weche manyien lak saa 3 baro kinyi masani. Bang'e bro kao simbi pod nyakwara mogo juang ka en saa 3 okelo kanyo kod Kidani Mabati e Ramogi FM. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar atamalo 50 komenda modong ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang. Ne mathoth tudri kodwa e namba 07091818300. Kidani Mabati, boresha mjengo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno.
Od bura mamalo kata doho mamalo dicho makawuono igeno mar biro golo chung' mare kotenore kod wach mar bura mar thicho ke apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma en bedo ni koro biro wacho pono ni koro bura makamani biro chwale ne ogai mar doho e pacho ka mana Chief Justice Martha Koome mondo mi koro chuog aput kata kweth mag jong'ad buche mabiro winjo bura mar Gachagua. Ma en bang' bedo ni koro wach mar dwaro mondo bi thicho ko Gachagua apisi ibiro twage gi jokanyo mag od bura mar Senate juma manyien bang' bedo ni jokanyo mag od bura malo ne osegolo ng'eto margi kama jood bura ma kwan giromo 282 duto ne ogo ombulu mane siro wach mar thicho ke apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kaluwore gi dwaro mar duond chike pacho ka en ni bang' ka od bura malo nosetimo mano koro ne en ting' mar spika mar od bura malo Moses Wetangula e bwo thuolo mar ndalo 2 mondo mi koro chiw lipot ma kamano ne spika mar od bura mar Senate Amason Kingi ma Wetangula notimo mano ka koro ni jokanyo mag od bura mar Senate bende biro twake wachno. That the voting will start at 7:30 p.m. on Thursday night. By midnight, if that process is complete and the Senate upholds the impeachment, the Deputy President ceases to hold office, and that process is not reversible. Can only run to court to prevent maybe appointment or swearing in or of another one, but ceases to hold office. Magi timore ka bende nyaka gi sani moko kuom oganda jo Kenya kaachiel kod jotend duond buche mopogore opogore mag siasa mapacho ka bende koro wacho ni thicho ke apis jalup jatend piny ok en yo achiel mar tieko chandruok moganda jo Kenya kale. Ma en koluwore gi jalup jakom mar duond bura mar Communist Party mano Buka Omole bende wacho ni oganda jo Kenya sani endi koro negi chandruok mathoth mokalo. Moko nego beni koro sirikal keto mana maino mare wach mar thicho ke apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka gik malong'o monego beno timo ne jopiny to nitie. Ewi mano koro wacho ni kaber to mondo mi kata mana jatend piny owuon mano William Ruto mondo mi koro en owuon ogwe tao nikech koro gik matimore e piny owacho kata gik matimore piny Kenya sani gin gigo ma ok kare kata matin. Owacho ni ling mar Ruto koluwore kod wach mar dwaro thicho ke apis jalupne nyiso gino kata nyiso chung' mar Ruto wuon e wach mar thicho ke apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Olero ni pogruok mane nitiere kinde jatend piny William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua konego beni koro iketo mondo mi koro okaw kata mana ogweny pach jo Kenya mondo mi koro kik giwuoye gigo mochuno mosebedo ka chano ngimagi mano kaka wach mar dwaro keto kambi mar kata ndalap ndeke mar Jomo Kenyatta e lwet kambi mar Adani kaachiel kod wach mar okumba manyien mar thieth mar SHA manyaka gi sani koro oganda jo Kenya mathoth ok ong'eyo tiende kata matin. The crisis in this country is not the crisis that they want to actually bring out in the leadership, because the crisis that we see between Gachagua and Ruto are individual differences. Particularly, they are competing probably who stole more or who indeed cut what deal. But the Kenyan people are not interested in those shenanigans. We would like President William Samoei Ruto to save this country from anarchy. And to save this country from anarchy, it means that the President William Samoei Ruto is the biggest threat to, sustainable peace. So if President William Samoei Ruto wants to save this nation from anarchy, he should resign together with his deputy president with a clear roadmap. Komachielo nyako Ramogi en ni jatend piny mano William Ruto dichieng' makawuono biro bedo gi romo gi Prime Minister mar piny mar Haiti Gary Conille mar biro twak e wi okenge mag jiwo weche mag arita e kind piny Kenya kod piny mar Haiti. Gary nyomore pacho ka odiochieng' manyoro ne limbe mare mar ndalo 4 ka odiochieng' makawuono koro jorit ariyogo biro romo e par loch ma jatend piny mayudore buore Nairobi. Gi thuolono bende gino nitie ni jotelogo koro biro twak e wi yore mag rido motegno winjruok manie kind pinje Kenya kod piny mar Haiti. Limbe mar jatelono e thuru ka en ranyisi mar medo rido motegno wach mar tiyo e twech achiel e kind pinje ariyogo ma nigi dwaro mar medo manyo yore mamoko akoro ginyalo tiyo godo kanyakla mar ting'o malo weche mag yuto kaachiel kod arita e kind piny Kenya gi piny mar Haiti. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni dwaro nitie mondo mi koro chuga gucho omenda mar dongruok mar wards mondo mi okony MCAs ma pacho ka chwalo chenro ma opogore opogore mag dongruok ma ok ni koro giketo mana ka koro giogeno gi kuom omenda ma ichiwo negi kod governors. Ma en koluwore gi jaod bura ma Suna West Peter Masara ma wacho ni wach ma kamano onego bed ni luwe yo makare, kama bende wacho ni MCAs ma samoro ok winjre kod governors thoro neno matek koluwore gi yudo omenda mar dongruok nikech
nikech koro biro bedo matek mondo mi gavana ochiwne omenda ka ok gitiyo tich achiel. Olero ni koro mano sirikal nyaka dwar yo mar timo mano kaka yo maneno ni mondo mi MCS ochwal chenro mag dongruok ne joganda moyiero gi yo makare ma ok girit pesa ma ichiwonegi gi governors ma Thurka. Koro wadwaro katiba madhi kelo gimiluongo ni World Development Fund mondo mi kati support governor kati pinge to development en pesa jopiny ok lamie. Apita Masara nyocha go Ruto mane ndogo mana piny to sona West ogerore to Ruto to nyocha yanyo andakna go chonga piny Ruto. Bende ne otieko ka osingo mar biro chung' motegno gi kanise mar kwedo paro mar chik mabende ne okete ne paro mar chik mane geto neno ni ute lamo bedo juog osuru, wach ma ute lamo kokalo kuom jodito kata jotelo magi ne okwedo malich mokalo. Ni kaka mjumbe manoyier gi jopiny ok abi bede parliament minyalo chul jo kanisa nyochulo osuru. Achiji abich manyo omaki ka itudo kod wach mar wang'o ot ka oluwore kod gino mabende iwacho ni ne gichulo kuore gweng' moro ma iluongo ni Kamagoma mayudore sub-county Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono ibiro chwale nyim od buche. Achiji abich go gin achiel kuom kweth mawachore ni nyomocho dala moro odiochieng' manyoro ma owang'o ot kendo nyochweyo hinyo marach mokalo jana moro ma jahigni 21 nimar nyo gichulo kuor koluwore gi tho mar watgi moro ma iluongo ni Joseph Otieno. Malipot yango ni nyochuo gasere ma owito ngimane kogwene mane piny orugodo nyoro. Kata kamano obila nyorakore kodgi ma omakogi kanyaka gi sani to dinegi e tesend obila ma masogo motelo ne biro chwalo gi nyim od buche. Obila gi thuolono bende nyomako apiko moko ariyo e kinde rakruok makamano. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka jodak mawuok e kaunti ma Siaya bendo jiwo mondo mi koro obede ka puko yugi yo makare kendo giwere gi wach mar puko yugi aoyaye. Gino bende iwacho ni osebedo ka ketho alwora e gwenge makono. Duol mochung' ne weche mag rito alwora manonema kokalo kuom coordinator mar e kaunti ma Siaya Rop Kipkoech osea mokalo oganda mawuok e gwenge mag kaunti ma Siaya kuom bedo ni gipuko yugi machalo kaka mago mag plastik kata jwala aoyaye. Owacho ni koro chik ibiro gol motegno mar neno ni ng'ata mane yud ka puko yugi kata keto yugi kama ok owinjore kete to ibiro kawo ne okang' mager mar chik. We want to urge wananchi to desist from maybe discharging waste into the environment, irresponsible disposal of solid waste, and maybe desist from using the banned plastic bags. We've seen it actually creep back, and you'll agree with me, after they were banned, you could actually see the environment has greatly improved. So we want to urge wananchi to stop using the banned plastic bags. Anyone found either using or distributing the banned plastic bags will actually be prosecuted for the same. Nyolose kinde nyasi mar dhialo odiochieng' mar rito alwora kama bende jatelono nyoparo ne oganda e kaunti ma Siaya ni gin ema koro gin gi ting' mar neno ni weche mag alwora obedo makare. Kitu tungependa kuhimiza wananchi ni kwamba it is their responsibility to conserve and protect the environment, and we want to urge wananchi to ensure that they actually maintain a clean environment wherever they are, from their homesteads all the way to their offices and maybe their business premises. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka komachielo en ni sirikal kokalo bad migawo mochung' ne weche mag thieth okwa mondo mi koro med jokenya duto thuolo mar dhi nyime kod tiyo gi okumba mar thieth mar NHIF ma ok ni jotij sirikal kende ma koro yienegi mar timo mano. Ma en koluwore ni chieng' tich adek mar jumani sirikal ne olando ni jotij sirikal pod nyalo oyienegi dhi nyime kod tiyo gi NHIF nyaka chieng' tarik 21 mar dwe manyien, seche ma bende pod giketo kenge makare mar donjo kata dar e okumba mar thieth mar NHIF kendo donjo okumba manyien mar thieth ma ong'ere ni Shifa. Kowuok e kaunti ma Siaya, ripota marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Chieng' tich adek jumani, jotije mag piny owacho ne oyudo fuong'ruok bang' ka nyocha ne omed gi thuolo mar dhi nyime gi tiyo gi okumba mar thieth mar NHIF ma koro irucho oko, ka jopiny e kaunti ma Siaya kotelnegi gi Bernard Aringo ywak ni mae gima dine otim ne jokenya duto e sama piny owacho pod thuthni giketo okumba manyien mar SHIF e tim. Aseneno ji mang'eny kod cases mang'eny mag ne gidhi e osiptal to ok nyal thiedhgi nikech ang'o? Kad margi mar NHIF ok ti, to SHIF bende pok ochako tich. Koro wadwa mondo wang'is the government no
sama gitimo lokruok ka gidar NHIF ka gidhi e shifni mondo mi kata kopon pok gi shifno to at least gikete chenro maka ji odhi e osiptal to ng'ato pod inyalo chieth kod ang'o gi NHIF chande sama giloko mondo mi giwuok gidar giwuok e NHIF ka gidhi e shif or else wadhi lose ji mang'eny kabisa. Migosi Ringo matiyo ofis jaod buch kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka onyiso luoro ni ka wach ni ok orang malong'o to ji mathoth mabiro medo hinyore. Ji biro kod cases every now and then nikech ang'o gikwame osiptal tido ka ng'ato osechulo card for the whole year kara card ni konye kod ang'o koro government kama gintiere giwuog e comfort zone margi mondo mi gi speed up gini nikech gini en gima concern ngima dhano gimoro amora mo concern ngima dhano ok onego watug kodo. Magi weche ma osir gi migosi Joram Nyanga ma bende ywak ni nenore ni piny owacho ok odewo ngima jo Kenya. Aparo ni sirkal ok oketo ngima mar jo Kenya mbele nikech ok onego bed ni jatuo nyalo dhi osiptal bichumo ok onwang'o thieth to nosechulo card mar NHIF manene tiyoga koro sirkal loko chenro manyien miluongo ni SHA to kar mondo gikaw pesa mane nitie NHIF chande mondo giketi girgi ma SHA no ji odhi mbele kod yudo thieth kaka ne yudoga kidhi osiptal maduong' kaka marwa Masia ka indigo Masia County Referral tiyudo ka jotuo mang'eny omoko kanyo kaka konyre onge. Ka en bende oneno ni onego duok jopiny e okumba mar thieth machon mar NHIF kapo nono ni piny owacho pok oikore keto manyien noero e tim kaka owinjore. Ka sirkal ok oikre e wach mar chiwo thieth gi gima gikelo manyien miluongo ni SHA ni to giduoka NHIF chande otim tiyo kapod gipangre to ka gisetieko gik magolo gachagwa gitieko gik magidichgo giduto to gidogi SHA kacha to mondo giket SHA no bed active obed gima nyalo chako support ji tae ka gilore NHIF ka SHA is running. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien e yor adimba nyakwara moka kane gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Otudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo susumila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ne weche ragi Ramanya gini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama weketa gitingani Ang'o mondo kupachi minya giera Mondo susumila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Aneno ni koro to wanyalo lungo tielo ni ndi nyakwara Mugajwang ka podo dhi nyime kod kaupa joganda jo Kenya e duonde jo Kenya e nyakalondo mar Ramogi FM okinyi makawuono ka loro koda weche mag chapni mosebedo kanitiere to bende ng'eyo ni sani Safaricom ok ni yo mayot ahinya ma inyalo yudo godo sime kidwaro be isewinjo chenro mar Ingia Digital jisot na bonga points inyalo cheko ni nitie kod bonga points adi inyalo tiyo kata redeem bonga points meki be inyalo miyo ng'at machielo bonga points meki tireni magite inyalo mana timo kidio star 126 hash ichek bonga points meki ka in go inyalo oro ne ng'ato kata inyalo redeem gi parni offer makama rumo tarika 14 mar dwe mar 10 higani koro thuro ni kikwei oko Ingia Digital jisot na bonga points wan kanyo kod simbi mathoth ndi minyalo loyo kuom ranyisi giesani imedo mana pesa moro matine wiye tichake med kod bonga points me kiti bredo simo bera ahinya yie moda ng'isi skit simo moro ka maneno ka gima ober kodi ahinya pare apara sim mar Neon Smart 2 igolo siling 5,999 ichake med kod bonga points 5,000 kende to sebedo mana bedo mari gimetim www.masoko.com ine deals mantie kanyo mabeyo kata kidhi duke mag Safaricom kata dealers mag Safaricom man machiegni kodi ine ber manitiere kokalo kuom cheno ni endi ma otise ne jisot na bonga points Ingia Digital jisot na bonga points kokalo Ramogi FM kachunje duo kokendi kanyo kod Safaricom.
Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo. Seche mitiyo mateka thothne riyo makowa kendo waol. Kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka mora mora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nelen mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich saa 4 nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Ramogi. Hello, Ramogi oyawre. Hello, Maka Juma. Oyawre machiegni? Oyawre. Iluongi ni ng'a? Iluongo na Gaure Dido kan buruburu ka. Erokamano ahinya jatenda. Ana Juma gima ana nyalo wacho. Ticho Gachagua ok otok rach. Lakini koro wan kaka jopiny. Benefit man ma wan wanyalo yudo. Kuom golo Gachagua e tich. Iyene wabunge gi. Benefit mar jopiny ok girang. Gin girango mana benefit mar gi gima ginwang'o. Kaka mane? Ng'at kata kirango ka ng'ato wuok ka dhi puodho. Odhi puodho ni mondo chiemro obro keyo. Yes. Ang masindo ka jopiny MPs magwa gi bengi giterie gimo manyalo konyo jopiny i bunge. Gin giwo bedo mana ni kama giwinyo ne mulo gilo margi moro nyalo wuok kaka impeach Gachagua to gi morgo. Mano wachna mar joka Juma. Erokamano ahinya. En ywak ni jood bura kong'iyo priorities mek jood bura to ywak ni priorities mag jood bura ni ataro. Ramogi? Oyawre. Oyawre jatenda. Ma gina ywak mar bot kachim school. Machiegni? An to neno ni mokbete mora. Mago mana mbaka mag keto ka dipiti gavana masia mano tamre nyaka kawuono chamo pesa piny nyaka kawuono mar Gachagua tan matimre macha dipiti no kama ne kura nyinge ne onge balo president gite mane wagone kura gino nyalo timre nade an gi geno mara kata gi dwacha gi pacha en ni Gachagua onge makosa na makosa en jatend kosa kata mana dhiang' mamuomo ka dhiang' mambele osegomo marach magomo mana marach kuro kar kanyo weka osediko tete ket kuom Gachagua jopiny onen mos to ging'ini to 2027 ang'o madwa timore giluni ka otelo 2027 maka jogi erokamano wabeduru mos gini marwa nakoro ga gini ma 2022 nok marwa 2020 mati nok marwa ma 2027 gibedo marwa wabeduru mos koro udhi kama ber na gitoro go dowa ni Gachagua rani kinyana na chayo fadhi ka do kupno di deputy president koro mangita minano sana wangiri jina nyala kwa wana kaka nyala kwa nje kwanza ne president promise hata kama no promise ko sisi ndio ndara mungu kwa bondo kadi lenda enen kamano ndio moja na jia simu Muhammad ko kwa taka ni kamano jinda kwa ndio ni pende hivi kwa sababu kuna kiniji kwa wewe ndio kama kwa hivi ndio ya tu kadi yetu ngogo ile bila tatu ndio wada guru kwa watu ndio wewe ndio kama ile kitu ndio kwa hivi ndio ani kwa goal kitu kwa sababu ndio kaudi ndio pete sana kwa nene erokamano gudi juma okoro ni komar president jaluwe mabro bede president 2027 dober ng'a oyawre hello oyawre telo maja ko David Kuko miya wach koro Victor an kaka nene odhi dala onge dok chien ma dirana tiere nikete Aliko kama indo office nuki como chini kabisa. Vita tinya logo kan kikatia lakini lakini sasa sipedimo wache. Anda mwisini awada regular. Ndio bima chaka na nokani. Kada enter hare do kabisa nikitana naka ndio nikaka pasi pendi kitu kia bumema kwa geto kikata kama malo. Koro nene chiko wacho ni nyaka lundara ne mondo gideo go loka kote. Ng'ama idhi yier mabiro chamo muma kaka nochamo kadonjo e komno. Bende nyaka bed motang' to gima ohinyo Gachagua en aero wuoyo mang'eny. Kineno ka ng'ato wuoyo mang'eny saidi.
gini nanti ne ma kai na yani ke ma ta mana kan ten ko ko gik sama ko ta mo ko na kan ka ka na o sa ke ta ko mo na stop ni na ko wa so ko ni tinu yo na mangenya mo wa he nya tele nya ka be na da ko lo mu ni ke mo ne wa ni ta mo ni wa ni ke sa mo wa ni ta ko ma ta ne no ka no pa ko Pikachu yo mi no iru kamano hello Ramogi ya ora ma ta yo o ya ora telo na Rogers do lo ro ni kan te longa yes Rogers so bago yo gini ma bene da burana e ba ta kanu Usted ha ido por cuando no dice que no le mio o bare na to no selero gimomiyo ne oko bede bunge chieng'o no koro sani wang'iyo ni to wach mar Gachagua ma koro dhi Senate ni kaka japiny nikech kaja koro en wach ne osetieki e National Assembly koro dhi Senate yes en gima ok nyalre nikech gima nokelo jogi kanyakla achiel ne en weche mag siasa. Ingeni siasa ng'ato biro gi paro ma ni to en to be yude ang'o. To nene politics is about interest. Koro kapo nono ni gima nonyalo yudo chande osetore. Onge koro tiende mondo mi owe osiep gi ng'ani nikech gima koro yude kae ni koro onge. Koro mana economic Gachagua nyalo bedo ni nyalo konyo national. To kinde gi jotelo obiro mayot kata matin. Koro aneno ni wabunge ogoi mantiere timati makenda mondo pito kata do bendo sisa okomuka ne yiere ng'ama chielo. Ero kamano ahinya oneno kanyo ni gole agola oko yud ng'ama chielo manyalo rito kom mar jalup jatend piny Kenya ka en mbaka ma bende wabro dhi nyime kod temo ng'iyo anena nyako Ramogi Jwang nikech oloko kite piny maru kaka piny medo sudo kaka odiochieng' ma onego bed ni koro bedo e nyim Senate medo sudo kaka weche bende lokore okinyi ma kawuono winjo kanyo ka report moro koro yango ni jatende William Ruto ne owuoyo kod yor simu mano kawo thuolo ma dakika achiel kende to kata ka mantie weche moko matek kata mapek ahinya mamiyo keny e kind ji ariyogi nyalo bedo matek ahinya mar riwogi kanyakla kendo bang' pogruok ma sani koro neno nyako Ramogi Jwang. Kenya ochomo kanye piny nyaka dhi nyime kata obedo ni weche mag piny ahinya e lemo mar jatend piny gi jalupne ok osebedo maber ahinya. Ng'ato bende ng'ise ka ni to kata ka county governments mekwa in absence of the deputy governor tich pod tiyore atiya ma ote mar Albert Onyango erokamano ahinya Alano Koth mar Ugenya Okwala Manga wacho kanyo ni an gima tama en jalup jatend piny ne owacho ni oketo mtego ne alwora mar State House ka onindo mana gi wang' achiel kende to neno nochopo nade manindo nochuo kwanye molwar e otego mane oketo ne jakom Rigathi ne chal jaloso e lo Milima Nyeri odhi adhiya dala wan waol kode chon ne wan kod School of Government mane chiwo puonj ne joma donjo e weche mag public office yo Kabete kocha pod entie iluongo ni KSG Kenya School of Government chon iluongo ni Government Training Institute GTI gini ne konyo ng'ama onge kod lony madwarore e weche mag tudruok gi jopiny gi tieko attitude marach kuom weyo kido marach go sama ng'ato donjo ofis mar sirikal. Gachagua ne pod dwaro some kind of training otherwise gisani to dhia oteme bedo kata sub chief mondo oyud kaka otetea ne jodhorgi. Ofis ni nyocha pod oheo ng'ama nitiere kod petty jealousy pod ne chando odhi omachua ji nitiere manyalo take over an Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada nene kamano e ote marika erokamano ahinya maka juma oyawre odoyo widi kawuono ni kure poka winjo duonde yamo kanyo ma ote mar uko nyakwar obende wuod Ungoe Karungu Kanyasa Ward DP Rigathi Gachagua wembe ni ile mane giming'isa ka e ote marika endi erokamano ahinya dibe nitie deal moro mane okelo jogi kanyakla ma ochuo kosogi wachri gi jini is a done deal odhi dala there is no doubt about it. An Salas Odhiambo
Odiambo mar Gentle Computer Center Got Kojowi wacho kamano e ote mare kanya kwa Ramogi Jwang sa adek gi 27 mar okinyi. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ni wecheragi. Hey! Ramanya gini rama, nyathina gini rama, yaber nyiri gini rama weketa giting'ni. Ang'o mondo kupachi minya giera. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Citizen Duka, the home of discount. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Riuri gi jokanyo tara gi gana manigi yie gi Stima Sacco maneno ber gi dongruok e ohelni magi kendo keno ne ngima manyime kod yudo sir machopo lek magi mago muom. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Pod waingia kodi gi digital sani kitio kod bonga points meki Safaricom sani koro kero ni yot makene gia digital jisod na bonga points yod offers mabeo beo mag simbe kod gik mopogore opogore minyalo tiyo minyalo konyi. Wan kanyo kod simbe, wan kanyo kod smartwatches bende minyalo nyiewo. Gimitimo en ni nyalo cheko ni nitie kod bonga points adi kidio mana star 126 hash sani inyalo redeem gi, inyalo transfer gi, tiende ni inyalo kone ng'at machielo. Samoro nitie ng'at machielo kata wadu moro magomo nyiewo simu mag Safaricom gi, to inyalo orone bonga points meki omede pesa moro wiye matin kanyo to yud simu jaber ndi. Bende inyalo redeem bonga points meki nyaka Ramogi Jwang kidwa nyiepo kendi ini wuon. Inyalo cheko nitie kod bonga points adi di mana star 126 hash. Parni offer makama rumo tarik 14 madwe mar October 2024 dhi bende www.masoko.com kata mana e Safaricom outlets man machiegni kodi e Kenya mangima. Nitie simu ka miluongo ni iPhone 15 Pro 256 GB. Nengone en 243 999. Modi konyri yud bonga points 80,000 ichaki med cash 218 tisema na yude nyakwa Ramogi Jwang e yo mayot mokalo. Wan kod simbe mathoth bende minyalo nyiewo lure kod dwachi, lure kod bonga points ma ingo. Bende nyalo kwayo osiepe mondo mi o transfer bonga points ne ini wuon yud